gisani an gi bile parliament ma adwa mondo government ma Kenya oban exotic trees ni giromo. Ineno kaka yiende manyasani kaka bao gravelia gi gin exotic trees gi dongere. Tiene ni gin indigenous e pinje maoko. En gima en indigenous Nyasaye ok nokete mondo tie gweng'wa ka. To otika agoga mbaka ndara mar Raila Odinga wi Mbagathi Way machon. Joga nopidho yien igni 30 mokadho. To nopidh yiende manyachon gi yiende manyasani. To yiende manyasani igni gi koro serumo. Yudo ka gin gitwatwa kendgi to manyachon korko chope chunye. Yudo ka yien manyachon cha kata winy ne chamogi, legi ne chamogi, to yien manyasani kata winy ok dag kuomgi. Koro ineno ka o interfere gi ecosystem. Koro ainyo nyiso ji ahinya kata kupidho yien. Kata ipidho mana yien manyachon 10 kende kata mana 100 kende. Molo pidho yien manyasani gi kata 1,000. Pidh manyachon en yudo ka winy odak e iye, oguyo gi okelo gik moko maber. To nya dak kata igni 500 mabiro. To manyasani gi bang' igni 20 to orumo, koro onge kaka dang' okonjo piny. Awegi kanyo. Erokamano ahinya. Mana Victor mana kaluwe mana gi kanyo kar dhogi kanyo. Kiwacho ni ji opidh yiende manyachon, mago mong'ere kaka exotic trees. Nyalo penjo ni kothe mag yiende manyachon gi bende tinde neno. Un jogo ek mabiro ka